Ramogi en ting' maduong' marito moko kuom jonyuol makoro nyithindgi ikore mariwore gi mbalariany kaluwore gi luoro mar rem. Yudo hola moromo konyo e siro somo mag jopuonjrego. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, thoth jonyuol nigi penjo mathoth moloyo to ewi kaka migawo mar somo fwenyo kwan hola ma japuonjre ka japuonjre owinjo bed ni yudo. Konchiel, sirkal puoyo yo manyien magikelo mar chiwo hola kod omenda mag siro somb jopuonjre. Komachielo en ywak ne moko kuom jonyuol kod jopuonjre. Penjo maduong' mar jonyuol gi jopuonjre en ka bende yo ma migawo mar somo tiyogo e fwenyo kwan omenda ma owinjore mi japuonjre ka japuonjre be en mano makare. E kar dak ma Nyalenda kaunti ma Kisumu, waromo gi Kevin Omondi, japuonjre ma oluongi mar timo somo mar bedo midusa e weche mag sitima e mbalariany ma Jomo Kenyatta JKUAT. Kevin, mane oyudo alama mar A- e penj mare mar KCSE, sani ywak ni sirkal oriede kidieny mar jopuonjre mabet nigi nyalo ka en owuon to onge kod nyalo mar pong'o fuok mar omenda ma odong'. Ili apply help na hiyo government scholarship na nikawekwa bantu, meaning the household italipa 10% ya hiyo fee, government inachukua 90%. Barup Kevin mar donjo school nyiso ni owinjo chul kwan omenda maromo 336,600 kod 600. Kata kamano, chenro mar siro somb jopuonjre biro kawo ting' mar 90%, ka en owuon to biro kawo ting' mar 10% modong'. Gino mowacho ni pod biro miye pek mar ni yuto mar jonyuolne ok nyal romo chulo. Wazazi wangu wanafanya kazi za mkono hizi. Kama mamangu anafulia watu manguo ndio apate kipato. Babangu anafanya kazi ya mjengo. Ma opogore gi wach ma jatend piny William Ruto owacho ni hola manyien mar higher education funding deo jopuonjre duto maonge nyalo kirango gi chal margi mar ochumi kod yuto mar jonyuol. We need a funding model that is not focused on the university but focused on the student. A funding model that will not leave any child in Kenya behind. A funding model that recognizes that there are children from vulnerable families. Kevin lero ni koso omenda moromo nyalo duono lek mare mar chopo e mbalariany kendo chwalo nyime sombe kaluwore gi gigo mabalang' kaka kompyuta midwaro gi godo e skul mowacho ni nengo margi nyalo muomo jonyuol. Nafaa kuwa na laptop na sina. Kuna hii pesa kwenda kurentisha nyumba sina. Pesa kununua nguo, vitabu hivi sina. Mimi niko tu hivi wenye sainiko. Ochiwo pache kolero ni onego wit oko paro mar chiwo hola ne jopuonjre kaluwore gi yuto jonyuol mar chiwo thuolo marom ne jopuonjre duto. System ya government ilitumia kuweka watu kwa hizo bands haikuwa fair enough. Komachielo, jatend migawo mar somo Julius Ogamba olero ni giketo kenge makare mar timo lokruok makonyo kelo pok maromre kendo makare e kinde ma gichiwo hola. We have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. As we gather here today, students due to join universities are receiving their revised admission letters, clearly indicating their respective household contributions to their fees. Magi duto timore tok piny owacho chiwo chik ne mbalariany mondo chiw barupe manyien manyiso kwan omenda monengo japuonjre chul motelo ne donjo e skul ka odiechieng' mogik mar chiwo barupe gi en tarik 19 dweni. Nyakidi, Ramogi.